Mana kodong' ndalo matin ne 50 kende to ji ochomo yiero weche nitiere mathoth ahinya ka bende pod iloso e wechego kaka campaigns dhi nyime wach 6 piece wach jochung' mopogore opogore ma bende koro onge duond buche moko ma gin jo independent emomiyo chenro mar kuku mar wach en achiel kuom chenrogo ma bende kolo ni wechego kaka gin ni to nyaka kuma wachopeni piny ochomo kanye to atua mane ma bende josiasa mopogore opogore bende koro osegoyo. An studio otieno ma kawuono e chenro mar kuku mar wach an kae to kod jachung' Wuodh ma iluongo ni Central Karachuonyo ma yudore Karachuonyo Homa Bay County mano iluongo ni Migosi Kennedy Kasera ne osebedo kode kae kinde mokadho chien to bende koro nyaka ge sani koro entiere onyiso ni to bang' nomination ne jalo ma bende kone laro kom nogo Otiko mar ODM nomination to kata kamano sani koro duogo gi independent iluonga ni Jesse Omondi Loharon arwakni machiegni ahinya chenro mar kuku mar wach mondo wanon anena ni to weche mago mag siasa gie sani ochomo kanye jochung' mag jo independence gin koro tiendgi keto kanye to ng'ama giliero kuome seche ma bende koro dong' man ndalo matin ne 50 arwaki machiegni ahinya Kennedy Kasera machiegni ahinya ndalo mang'eny ahinya kan nyaka ne wago mbaka last time kane waromo ne jalo bende nowuok oko kendo ne laro Otiko no to kod ne laro kom MCA ma Central Karachuonyo go Otiko mar ODM. Ang'o mano timore wachaka ne gi kanyo nikech pok ibiro ka nyaka ne gik moko timore dweche ariyo aparo osedhi. Ang'o mano timore Kasera? Erokamano Jesse. Aparo ni gima notimore nomination mar ODM jopiny te ong'eyo ni demokrasi miwacho ni e ODM onge ODM en ni ung'eyo kata un jo media usewinjo ni kaka ODM kare nochano mana list mare mag jogi manosebedo selected emane gimiyo ticket. Mano wachore, mano koro wachore. Ok wachre, mane manotimore. Ne gin list mane jogegi mane osebedo selected. Jogo emane gimiyo ticket. Joma ne tiyo matek machalo kaka Kennedy Kasera kama, mago ne giwe oko. To dong' jopiny nowuok oko? Jopiny nowuok oko modhi ogo kura? Yes, jopiny nowuok oko, kendo tong' ni gibed ni dine gisomo gima japiny nowuok ne oko. To weche mang'eny de onge, jo independent kaka Kennedy Kasera de onge. To iyudo kaka Wuodh na, Central Karachuonyo Wuodh, ma ne giketo kuonde adek mane goye kura. Giketo kamoro ni Kimera Primary, giketo Nyakongo Polytechnic, then giketo Piergot Primary. In Kimera kende, Kimera Polling Station, joma nobiro go kura, noinga 1,000. To Piergot the same, Nyakongo the same. Ka wadhi Homa Bay kama nisome gicha, tisomo ni ng'ama noyomba, ng'ama ni koro ne lead, ne nigi 132 Masani no mi ticket mar ODM. Mi ticket. Nigi 132 votes. Oyombo gi kura 100 gi wiye. Gi 32. To ji no odhogo kura mola 1000. To an Kennedy Kasera, ni an gi 130 votes. Koro ng'ani yomba gi votes ariyo. Votes ariyo. Koro wapenjo ni to kare ji manowuok moinga lufe e Central Ward mano kare kura gi nogo ne gidhi kanyo. Mano nwang'iyo ni ODM onge demokrasi. To jalni ok dhi lose loye en bende samoro nogolo ywak ni samoro kwan ombulu moyombo godo tin bende nogolo dogol nade te nomiye ticket. Nomiye ticket enomoro enong'ino yombo. Olando jalni ma bende koro yudo ticket mar ODM in kaka Kasera iamua mondo koro iduoge independent weri kod duond bura mar ODM. Japiny mano unyisa ni ODM onge demokrasi, jogi maito nuago ni kura, ikaw independent mondo iduogo godo mondo tarik 9 wanyis jo ODM ni next time nyaka gitim nomination margi yo moriere. Kamano. Nyaka gi sani iduogo gi independent sekaw ndalo buora ka bende sechako loso to kod jopiny. Yes.
Ground king'iyo nitie duond bura mar ODM mabende koro mabende iwacho ni koro ikaw kata kaka gin Nyanza ka bende koro mako. In jalo bende koro campaign gi independent. Bende ineno ka samoro wach mar independent jopiny bende dhi rwako kopim gi kinde mano mokadhi biro gi independent kuonde moko bende nitiere gi independent mopogore opogore koro ng'eny ahinya. Wach mar 6 piece mabende koro ilando. Bende ineno ka independent samoro mibiro godo ne jopiny dhi rwake mawere bende koro weche mag ODM. Erokamano. Japiny masani Jesse Riek. Japiny masani opogore gi japiny machien kucho. En ni japiny oseneno ni ODM wuondogi. Miyo gi jotelo mok perform. Like makoro ne gimiyo ticket e Central Karachuonyo Wuodh. En ng'ama onge gimosetimo, en ng'ama nobedo piny to biro campaign 1 week to nomination kasto imiye ticket. Omiyo japiny sani rieko, japiny dhi go kura ne dhano. Japiny ok dhi go kura ne party. Mano gima dwa assurance madwa miyi ni sani japiny dhi go kura ne dhano. Kiwacho ni en onge gimosetimo to pok nobede e telo kata kinde mano mokalo. Ka samoro mano ok to apenje ok inyalo wacho ni onge gimosetimo. To apenje koka ji dwa dhi timo. Erokamano. Kennedy Kasera ni ato na bede telo mane. To Kennedy Kasera ni to gigene inyalo kwane Karachuonyo mzima e Central Ward te. Wasetimo gik mang'eny, wasepuonjo nyithindo, wagedo ne mond liete, inde korona cha Kasera mane pogo chiemo, and wasetimo gik minyalo kwane Central Karachuonyo Ward. Mano bende wadhi ng'iyo nena ahinya. Mano bende koro wadhi ng'iyo. Wach mano mar 6 piece. Yes. Adwa kawo pachi wachni. Jakom mar ODM. To kata kapok wachopo kanyo, iwacho kanyo ni ODM ni onge demokrasi. Mani wuok oko mondo bedhe lar komne. Ang'o miyo ni yiero ODM dak ni yiere duond bura moro machielo. Ne wabedo promise ni nomination dhi bedo free and fair. Mane ok otimore. Nwadhi nikech nosingnwa ni nomination mar ODM ne dhi bedo free and fair. And kanogik sa nomination, nwaneno ka mano gima ne onge. Nwaromo gi gimoro machielo ma nobwogo kabisa. Kopogore gi mabende nugeno. Kamano. Mbadi kanicha loso juma mano mokadho. Nicha kwede ahinya kendo yudo ka jogo mabende ochungi independent. To nicha support molo ahinya mawuok e gwenge mago mag Nyanza. Ni wach mar 6 piece ok en gima ochuno. To wachni en gima okelo achiedh nade ahinya kendo yudo ka samoro koro jo independent koro ne support Mbadi to jo ODM moko bende koro kwede. En ang'o ma bende koro nyalo wacho ewi wachni. Wach independent samoro kelo tulo e kind jo ODM kaachiel kod jo independent, yani wach mar 6 piece. Mokwongo wach mar 6 piece ok wadwar chike itwa nikech kata Raila owuon ok dhi go 6 piece. Mano mokwongo. Raila gocho Kibera Nairobi. Ing'e gavana mdhi gocho ni? En Polycarp Igathe. Mar Jubilee Azimio. Azimio. Aya, Raila bende ok ochung' gi ODM. Raila ochung' e Azimio. Ma deputy mare ok ja ODM, en ja NAK Martha Karua. Omiyo wach 6 piece ok wadhi tiyo godo. Weuru japiny odhi oyier ng'ama dwaro. Kura mar president en unnegotiable. En mar Raila te. En wadhi miye Raila te. To kuon modong' piny ka, we japiny ogone ng'ama dwaro kura. Nikech japiny osefwenyo ni party mar ODM gi nitie cartels moko modonje. Kendo miyo japiny yiero ng'ama ok perform. Miyo ng'ama biro kawo pesa to tere party, timiye ticket. Kose dhi motere kucho, to pesa ge modwa nodwoki. Okia kata ni shida mane Central Ward. Okia ni shida mane dhot makama. Omiyo this time round wach mar 6 piece no. Bende neno ka pok odhi yweyo, bende neno ka samoro wach mar 6 piece en gima tungu e kindu gi japiny kaachiel kod jochung' mag ODM. Iyudo ka kuonde moko samoro kidhi to japiny wacho ni oyo wan ng'ane ma bende nitiere. Samo wach ni 6 piece ni. Unyalo kawe nade? Ukayo ka en gima bende koro thuou e kindu jochung' mopogore opogore gi parties mamoko. Koso uneno ni wach koso uneno ni japiny koseamua to bende koro oseamua. Ground iwuothe. Ineno ka bende tungni moro nitie nikech ok inyalo wacho ni samoro
Central Karachuonyo to yie ni kasera mabende wantiere godo. Nitie kuonde moko med samoro ni oyo wan kama bende ga na thuya nikech support Azimio ute. Onge athuya this time round opogore kaka gi chien kacha mane ji oketo believe moro ni joma dhi konyo Raila tich malo kucho. Mamano sani japiny otuo ni onge ng'ama nyalo dhi konyo Raila en MP, en senator, en women rep. Governor dhi konyo Raila kanyi Nairobi, to MCA to dhi konyo Raila kanyi Nairobi. And wach moro ma giwuondo go ji ni kia ni ka ok ugine ni ka Raila dhi gi MPs matin to nyalo bedo impeach. Kibaki notiyo 207 gi MPs matin moloyo no bedo impeach kanyi. Onge kama Raila nyalo onge president ma nyalo bedo impeach ni en gi MPs matin, ni en gi senators matin, kata women rep matin. Mago weche ma giwuondo godo jopiny, gibro mono jopiny wuok oko dhi gone Raila kura. Nikech sani bende giwacho wach moro jo party go. Ni yombo to bende udhi yombo jo independent go. To ok dhi landu. Mano keto fear kuom japiny wacho ni kare ka ok dhi land gi to onge tiende dhi go kura. Mamano giketho ne godo Raila kura. Ja independent ka nan ja ng'at Raila. Kenda manyo kura ne Raila. Ja party bende mana ng'at ang'o? Ng'at Raila. Wago kura siasa wamany ne Raila kura to kar president wadhi miyo Raila to kun modongo weuru japiny oyier ng'ama dwaro. Mane wacho bende koro wacho gama ne na yueyo kanyo mano wan gi migosi Kennedy Kasera bende koro waloso godo e chenro mar kuku mar wach otieno mano masani winjo ko wacho kanyo gima notimore otemo liekonwa gima notimore korka kore ka achiel kod gino mabende koro owuon bende koro neno kaka pacho miluongo ni kuku mar wach ogami yueyo matin kod gogo wadang'e anene koro Kennedy Kasera mabende koro duogo kata duogo independent nochung kanyo to were gi odiemo duogo independent ang'o mabende odwa ni mondo tem loko Central Karachuonyo mano bende koro neno ni pok otim ang'o moneno korem momiyo wacho ni amua ni koro wuok mondo mi adhi alar komno kar siro jalo mabende koro chung kod ODM mana bang' thuol machuok kende. Erokamano ahinya kuom kete Lolwe TV gi neno marwa chenro mar kuku mar wach bende koro tielo mar ariyo wan gi kae kod migosi Kennedy Kasera jalar kom MCA ma Central Karachuonyo mane Karachuonyo madore county ma Homa Bay. Machiegni kendo Kasera. Ang'o momiyo koro iwuok ne kom ng'eni ni winjo ka nosetim nomination to ne kwayo jochung' opogore opogore. Nikech samoro mondo many kwe ka achiel to kod neno kikel tension ahinya mondo mi sira ne jalno bende koro mi ticket. Ang'o ma dak ne kao rwako gima kamano mondo mi isir jalno kata bedo ni koro weche nosebedo kamane wach ni weche nobedo ang'o moni koro siro mondo ne kimineno ka nitiere lupol mane nitiere no mondo uger Central Karachuonyo kanyo achiel. Asiro nade to japiny mano wuok kadhi go kura emodagi ni Kasera onge gima notimore kacha onge nomination manotimore dhi mondi duog gi independent. Asiro nade to kwaneno kama nomination otimore kama dhano mo over 5,000 wuok dhi go e kura tisomo kura 104 the all ward mana asiro nade tong di nomination timre mo oyomba free and fair to mano nasiro to kanyal siro ticket mokao minga mawendo moko ng'e chandruok mane Wuodh tikao ticket imiye nikech okao pesa oting'o otero ne ODM otero ne cartels moko e ODM okanyal siro inigi neno mar ni otero pesa ng'eni mano samaro kionge neno kamano to kanya wacho ni no golo pesa ko kitero pesa ok ni nyal mi ang'o gigo mabende samoro ineno Central Karachuonyo ma samoro ineno ni adier sando koro gimomi adwaro mondo akonyo piny kata japiny bende koro neno midwa ni samoro en campaign mabende ne nitiere MCA ma nitie ma koro wuok mabende koro nokochung' tiwacho ni an kaka Kasera kae madwa ni mondo akony godo japinywa kamae kwanna ang'o mabende lokruok midwaro kelo e Central Karachuonyo. Erokamano ing'eyo ni Central Karachuonyo nachako e tich 2018 nyaka sani koro en kama ng'e nikech through program mar Summit International Organization
nwatimo gik mang'eny e Central Karachuonyo. Number one, gima wadhi kelo Central Karachuonyo en pi maler. Pi maler ni nwaseyudo dona mane dhi kelonwa Mr. Jones from Norway. Ma en pi midhi gole nam tithiedho kamoro ni warao kokikete ne jopiny. Number one en pi maler. Number two, wadhi ng'iyo weche mag thieth. Dispensary ma wan ge Central gin adi, to bende gin gi pi maler, to bende yath nitie, bende nitie od daktari. Kopogore gi od daktari, wadhi make sure ni every dispensary mane Central Ward obedo gi maternity wing, kama mine nyalo konyore. Mano wadhi ng'iyo. Number adek mwadhi ng'iyo Central Ward gin bursaries mag MCAs. Mama moro indi moko nobiro ira ni nyathine ni somo nyakach. Ni ne nigi balance mar 20,000. To bursary mar MCA no chulo ni 5,000. Bige ni kwa nwadhi nyakach. To wayudo ka onge bursary mano chul ne mam nyathino. E board maka MCA kacha to ndik ni nyathini oyudo 5,000. To en gima onge. Kennedy Kasera bro make sure ni janyuol ka janyuol oyudo bursary no, makata giyudo mana 3,000. To janyuol ka janyuol nyaka yude. And again, mwadhi timo ni yudhewa, wan gi nyakongo vocational kacha, training. Wabro kao youthswa matindo, watero kanyo, gisomo courses mopogore opogore. Ka gia kanyo to wanyalo miyo gi mashinde, magi yao godo kuonde gi gichako tich. The same dhine mine matindo tindo. E Central Karachuonyo ok wadhi dwaro weche moko ni housewife, ni kia nang'o. Wadhi kao mine matindo go, watero gi kacha, manyalo somo tailoring somo, manyalo somo catering somo, ka gia kanyo magiseng'eyo, to wamiyo charan. To mosomo tedo gi nyalo loso group, to wamiyo gi gige catering. To iyudo ka pesa donje ot, employment nitie. Iwacho gik moko kae, Yes. Kwa chako gi maternity. Iwacho kaka maternity biro dhi bede ang'owa e dispensary ka dispensary. Yes. Magi tije mabende koro wuok executive county, Yes. county malo. Ere kaka idhi ensure ni ma obedo? Nikech mondo dhi obedi ni obede Central Ward kende bedo matek, nikech ma en gima county ema bende sponsor. Mar ariyo, penj ma gima chielo. Wacha mar vocational center, wacha ni ka gitieko mano ma bende tibo county to kokadho kuom MCS, mashinde bende chiwo. Ibo golo pesa kanye. Debed pesa mar county cha, ema biro ng'iewo mashinde gi. Wach mar catering, ng'iewo gige catering. Pesa mar mimiyo ward. Kata bende mawuok e county. Ere kaka ibo neno ni magi bende koso in gi source mar pesa moro, nikech magi king'iyo to gin tije county. Ma MCA nyaka tude. To wach mar catering, kelo gik moko gi, nyiso ni extra pesa onego kel. Wach mar mashinde mag joma tweng'o bende nyaka kel. Idhi time nade? Erokamano. En ni kata sama wawuoyi kodi ni, waseyudo dona from Montana, moyie dhi gero nwa maternity no. Dona. Ma en kiyombo kuso gibiro kata kiyombo. Kata kayombo, en ochalo gi gedo mane watimo cha. En kata kayombo, to chakre September, every dispensary mane Central Ward ibiro neno kigere maternity wing. Mano wadhi timo. Pes County gini dwaro ng'ama nigi connection, ng'ama nigi network. Ibo timo nang'o? Ikelo dona. Yes. Mondo mi oger maternity wing. Yes. Magi gin ma yudo approval kowuok kuom county. Bende nitiere ka tudruok midwa timo motim gi county ma magi bende gi be ise inquire kowuok kuom county. Emo ya dwaro MCA nikech nitie mana temo chien kacha. Yes. To ne gitamore approve. County ne tamore. Nikech samoro maybe ne gineno ni gini yamanyo go mileage moro. But sani to koro adhi kanyo manyaka onge kaka ginyalo tamore approve gima kamano. Wach mar charende ichiwo. Abro chiwo. Nikech an gi connection, an go siepe ma wabro kelo mawuok Kenya mopogore, wabro oro negi kwayo, wan gi kijende manotimo kama gidwaro mashinde mag welding. Wabro kelo gigo. Gigo ok dwa ni idhi depend kuom pesa mawuok e county. Mano to onge gima inyalo timo. Nyaka gi sani japiny mabende koro ne ja Central Karachuonyo moro ng'iyo ni Kasera awinjo ni tiyo kata asewinjo kata nosetiyo kuonde moko ma samoro ng'at ma bende kuone pok ichopo kata e gweng' inyalo lero ni to ang'o misetime Central Karachuonyo. Iwacho ni ng'ato nyalo tiyo kata kapok oyiere. Ang'o misetime Central Karachuonyo ma bende ng'ato wacho ni adier Kasera ni koyier
to through this connection komedo gi Pes County to nitiere kamoro modhi tero kaka Central Karachuonyo. Kamano. Kasera osetimo gik mang'eny e Central Karachuonyo Wuodh. Number 1 ni iwinjo kiluongo ni Kasera jagedo. Nachako program mar gedo ma e Central Karachuonyo Wuodh ot mar 45 nyocha wagero nyocha ni. Ma paro ni bende nolande ka. Mano oda mar 45 masegere Central Karachuonyo Wuodh. Kasera osepuonjo nyithindo e Central Karachuonyo Wuodh. Mane high school, mane university. Kasera nyocha wan gi nyithindo chiegni around 98 mane wachulo negi school fee. Aya, Kasera ni inde corona cha. Kasera mano pogo chiemo e Central Wuodh te. To nwapogo iluongo na bog rombe mask. To wapogo chiemo mogo, mchele, kibrit, sabun and wapogo sanitizer be. Mano inde corona cha. To na time Central Wuodh mzima. Kasera ni osethiedho nyaka nyithindo matuo ni winja story mar nyathi manok dhi oko. Ma ka oko ne maduong' nodinore. Kasera mano kawe mochulo siling 200,000 motimne operation ma nyathino sane ngima. Kasera osetimo gik mang'eny makachako kwano to maybe wanyalo dhi nyaka saa 4 otieno ka pod akwano ni kwano. Ang'o ma bende samoro godo yiero biro to kuom maber kata marach bende koro ok iloyo. What next? Idwa timo ang'o in kaka Kasera? Midwa timo idhi kur jok Central Karachuonyo unu tama kadho kura abolo. Ang'o mi Kasera bang' dwe mar 9? Kasera dhi bedo nade? Bang' dwe mar 9 ka jo Central Karachuonyo neno ni Kasera pok oromo to abiro sani ing'e ni Kasera ne en chairman mar summit and the summit nochung' matin because of corona but koro waduogo kendo wan fully and the summit ka waduogo wachak wa introduce feeding program mwadhi time primary school tema e Central Karachuonyo. Nyithindo go biro bedo ka chamo lunch school to gi madho nyuka through summit. Through summit. Mano duogo program mwaduogo go sani. Koro Kasera pod biro dhi mbele gi tije mar director mar summit. Mia kikona nodang bende dakika mathin ahinya. Ikwacho kata ka ni kan wachako tielo mano mokwongo wacho kaka ODM samoro ne onge democracy. In ka samoro bende kutimo campaign on gi line up maru. Aneno ka samoro wacho no wanja independent wan kiang'o. Homa Bay County. Ko mo chaka nene wang'ene kom mar governor. In tie ng'ama isiro. Isiro ng'a? Kata ng'audi neno kuno tiyo kuma ni machiege. Kam mar governor ma Homa Bay en Dr. Evans Odhiambo Kidero. Mano is the next governor. And you can take it to the bank. Ukawo ichwang jo independent group unkoso. Not ichwang. Mama Gladys Wangani. Iyudo kaka jika Kasera kama. Ene mano ma ticket. Komiyo jogege. No donjore nyaka nomination. Matindo mag MCS. Mago mi wacha yonge neno. No. An gi neno. Omiyo governor ma Homa Bay mamano adwa ashuai en Dr. Evans Odhiambo Kidero. Commerce senator podakia. Women rep podakia. Anyalo wuoye kom president mar MCA. Tanyalo wuoye kom mar MCA mamara. Modong mare MP be podakia. Mago podakia. Podi kikocho bede bako kini minge mago to koro pachi ki. Erokamano ahinya. Wachni mano mogik ne jo Central Karachuonyo ka watiekni nyasadi kinde bende dhi matek. Erokamano. Adji sani wani campaign adwa kwayo opponents magwa. Wago uru siasa mar kwe, siasa mar wete. En ni Kasera kiny pod ni dwara kaka wadu, an bende kiny pod na dwari. En ni siasa ni oken life and death. Kiny pod waromo pod wanyalo timo gigewa. Omiyo kik wathu supporters magwa. Kama wadhiye gima wanyis japiny, agenda ma wan godo ne jopiny. To ang'oma isetimo ne japiny, mano e gima duong'. Ko kamano to kura duto
wadhi miyo Raila Amolo Odinga. Amen. Iwacho ni amen. Amen. Kamano ahinya. Owacho ni kura duto idhi mi Raila Odinga mano pache kendo koro pach studio kata pach chendo ma kamae. Bende chopo e giko mar mi chendo ni mar kuku mar wach otieno ma sani kaka nyisi Jesse Omondi Lo Haron. Odokero kamano anyane wan kanyo to kod wendo marwa mano moluor Kennedy Kasera mane wan godo kendo wang'eyo weche mathoth. Winyani to bang' nomination ng'ama notimore nyaka gie sani ng'wech kodong' ndalo matin ne 50 ng'wech ochomo kanye independent gi jo party en yo machalo nade to kata kamago duto te duoko biro bedo bang' tarik 9 dwe mar 8 nyaka chop odiochieng' mano machielo kendo makiny ka biro dhi bende mondo wang'e chenro machielo mar kuku mar wach. Riti masani bed gotieno maber. Riti masani.